emomiyo governors ma wantiere godo nyaka lok gino mondo onyis jopiny ni koro wan e ker ma untiere godo ka. Ndalo moko ne wadhi e kaunti ma Tana River. Ne wabuok malich ka nitiere joma ne nitiere kuro ma kata gine dhok gi onge chik, ji kia gi. To sirikal mane gineno mokwongo en e gavana mane oyier kuro 2013. Bendera mane gineno mokwongo en mar gavana no ma koro ema ne giwacho niya ni kara be wan jo Kenya. Koro aparo ni mano ema ka koro governors ong'iyo kata leaders wa mwayiero, wajumbe mwayiero gi, mokwongo onego ging'e niya, waket gima iluongo ni servant leadership. Oyieri nikech jopiny. Chik ma power ma intiere godo no jopiny o donate ni. Koro sama intiere mitimo gino no, ng'i mokwongo miwach ni atime ne an kijumla koso atime ne jopiny. Ka in governor midonjo, gi devolution obiro gi gik moko ariyo, devolving power gi resources manyiso ni omenda. Koro ng'i maber pesa miyudo ni ni sama iyude no tikete kuonde mage. Kuonde ma ji hinyore kabisa en osiptal, kuonde ma ji dake, en gi skunde. Koro ng'i mano maber nikech onge kama, kama dongruok nyalo bete matuo osiptende onge yath, dakteche onge, gin kuonde mabor ma ng'ato ok nyal dhi. Kuonde go ok nyal dongo. Mar ariyo, ka skunde onge, literacy mar kanyo onge jok mabiro bedo mang'o ma olony manyalo konyo kaunti manitiere. Mar adek, nyaka ing'i ni kuonde ma ji odake chal nade. Ka koro ng'ato odak kama choni mane toke kanyo, i expose nikech kata health ne chal nade. Ka gin jok ma kuonde mipithe ma agriculture ni maber, to nderni chal nade. Kaka wan jo Nyanza, nam e gima wachako go mokwongo. Sama idhi